Moko kuom jodak e kaunti ma Migori dwaro ng'eyo kaka omenda maromo siling milion 1.7 mayande oket tenge mar siro dongruok e kaunti no mageto gwenge ma osedong' chien e weche dongruok ma ong'ere kaka Equalization Fund osetiyo. Giwacho ni chenro mag dongruok mathoth ma onego tim kod omenda ni pok otim. Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Ei komenda magare ko pare kod dek nyagare ko pare kod ang'wen. Wuod moro mabire e kaunti Migori ma osedong' chien e weche mag dongruok ne oketnegi omenda tenge, omenda mong'ere kaka Equalization Fund mar milion 177. Moko kuom wards manoyudo omenda ne gin moting'o Kaler, Miuru Bay, North Kadem, Makalla Kanyarwanda, Wiga, Wasimbete, kaachiel kod Nyamosese, Komosoko. Chenro mag dongruok ma oting'o mano mar kunyo pige, gero ute thieth, tudo sitima kod mamoko mano 42 onego tim kod omenda ne. Kata kamano jopiny wacho ni thoth chenro gi pok otim, ka moko bende osetim to ok otieki. Ka koro gigombo yudo ler kaka omenda ne osetiyo. Ward rep ma North Kadem Olimo Bonyo mane oyier mondo koro obed e kamiti mar Equalization Fund e lo jopiny e kaunti ma Migori wacho ni adiere ni moko kuom chenro gi osetim, ka moko bende pod okwamo nikech midhieche mathoth. For North Kadem Ward, osetim placenta, osekuny pi ma Kolanya, osekuny pi ma Kala, oseger dispensary Masere, to pok otim barabara Mandiwa, pok otim daraja ma Geng'adiel, to kendo pok olos sitima ma Kituka. Olemo ni midhieche gi ne ochakore ka jopiny ne oyiero chenro mag dongruok ma gidwaro mondo koro timnegi, to ne ok giketo omenda moromo ma inyalo tigo e timo chenro go duto. Mistake motimore en mistake mochakore from jopiny themselves giwegi. And I want to be very specific. Kidhi Meuru had allocated 3.8 million. Ni mondo oger go hospital moro aparo ni luongo ni Nyakumo, something like that. Ok inya gero maternity wing gi 3.8 million. Lipot yang ni chenro mag dongruok mane dhi muonyo omenda malo milion 5 ema thoth gi pok otim nikech midhiero makoni kod kocha. Next ma were below 1.5 million. Not in tendering the national side. And most of them, in fact, I would say all of them have been done. Katamana P Manoketi below 5 billion. Ose kony kendo gitiyo gi pigego. To ma above 5 million, because of that confusion mawachocha, no terigi ne county government of Migori. Ni mondo ne otim koro the procurement process. Ndara no pok oger. Daraja no bende pok oger. But pi ma Kolanya to sekuny, gi pi ma Kala bo sekuny. Even though ne gin bende gin above 5 million. To gi dispensary Masere bende was above 5 million and bende osegere. Dwaro nitiere mondo koro ket lai makare maneno ni omenda ni mar Equalization Fund oti kode kaka winjore kende kinde mowinjore. Ok ni keto japiny keto pesa ma iti ng'e ni pesa no ok dhi timo ok dhi time. Koro winjo be ni wayudo the technical team to advise jopiny sama iketo sama giallocate pesa ne project. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila ma Elbagon County ma Nakuru dhi nyime kod timo nonro mar nek mar jaduong' ma jahigni 72 kod minode ma jahigni 70 ma yango ni onegi gi jatijgi madala kendo ma ringregi owitie kisima ma gibire kinde ma miyo moro ma jahigni 24 na bende odinne kod ketho mar nego jaode ma jahigni 38 e kar dak ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Judith Omondi nitiere kod ler. E kar dak ma Elbagon County ma Nakuru, chenro mar chako manyo Pius Mashogu kaachiel gi jaode Jerusha Kwamboka ma jahiga 70 ne ochakore nyoro tarik 14 kane omanygi kod anyuola mar gi yor ong'we yamo to ne ok gimako simu. Menyo mane okelo ji nyaka e dalagi kama ne giyudo mana jatich ma jakwath mane okwedo ng'eyo kama gidhiye kapok oyud ringregi e kisima.